Machiegni kendo nyakorom gajuang many ratil wadhi mbele gi weche manyien. Riwruoge makendo ratiro ma oganda kotenre kod jotend kanisni e kaunti ma Migori ochako chenro mar puonjo oganda kotenre kod jogo mantiere kod kit chwech ariyo ma ong'ere gi dho ngere kaka intersex kaka yo maduoko piny akweda ma gisebedo ka giyudo e kind oganda. Okang' ma kamano en mar neno ni ji modak kod kit chwech ariyo e ringruok achiel oyudo ratiro e ngimagi. Jojuma ne giler koa e kaunti ma Migori. Jogo monyuol kod kit chwech ariyo ma ong'ere kaka intersect maromo 401 nitiere e kaunti ma Migori kaluwore kod lipot ma ogol kod riwruogno mar World Postengers Network makedo ratogo mag oganda e kaunti ma Migori. Kata kamano, thoth jogi mantie kod kit chwech ariyo pok owuok oko kendo wuoyo ayanga ne oganda ka otende kod kit chwechni e kind oganda nikech akweda ma giyudo. Kata bed ni kit chwechni en ma inyuologo ng'ato, jokanyo mag ratogo mag oganda e kaunti ma Migori wacho ni jogo modak kod kit chwechni oseyudo akweda mathoth kendo ng'enygi koro pondo. Nyithindogi ipandogi maka janyuol dwa timone gini itimone chini ya maji, lakini kaka wamedo timo advocacy e kaka gimedo biro. There are around 46 features monego bedni wabedo piny kendo wapuonjore mondo wang'e ni nyithindo ma kinde nyalo bedo nyithindo ailago. Koro kawuono kaka wadhi yalo odiochieng' ma kawuono wakwayo society mondo oket nyithindo gi e kanyakla mondo wabed gi nyithindo gi achiel kendo mondo kik wa discriminate nyithindo ailagi. E skunde wakwayo mondo jopuonje mondo be obed gi somo mar ng'eyo kaka ginyalo deal gi nyithindo ma kinde mondo nyithindo kik bed discriminated e school manyalo miyo chunygi tho ma giwe kata sikul. Mwese Kibeb matero mar World Postengers Network wacho ni gikawo okang' mar tiyo machiegni kod jotend kanisni e kaunti ma Migori mar tieko akweda mayudo jogo modak kod kit chwech machal koda mae. Mwatime kanisa nyalo le giruoth ng'eni jaruoth kowacho ni ng'ani en onyuole kamae beautifully made understand. Oganda kanisni ber ko thuolo mar oganda kit chwechni persons onego embrace wakelo gini e kanisa nikech ngini Nyasaye ja chwech to ka Nyasaye mochweyo nyithindo ma kinde kanisni onego bed ni lando ni nyithindo ma kinde nitiere kindwa. Ng'ato kaka nochweye en hera mar Nyasaye, koro ok wanyal loko chwech mar Nyasaye, omiyo wamor ahinya kuom tich ma jokanisa ma Migori as leadership mar Migori clergy otiyo kawuono. Jakom rwego mag bisobe kaunti ma Migori Saujo Bando oganda mondo kik wed jogo kod kit chwech ariyo nikech en mar Nyasaye. Jowa moko ma bende kaka an ma onyuol to aslo don kumbi anoy ya undi ok ket gi nature machalo to chal kama sa consider their social status mondo waergi kendo mondo wachung kodgi status magintieno. George Juma, Ramogi TV, Migori.